Lydia Okeyo. Jatend bura mar ODM koro wuok apiaya mar yango ne gin gidwaro ni nyaka giyud mana pok maromre gi UDA e winjruok ma gichano bedo godo. Jakom ODM Gladys Wanga koni ogai mar ODM Dr. Buro Oginga ema biro telo twak kod ogai mar UDA William Ruto. Walter Nyambaga chako chenro mar imore gi report no machal kod mae. Kinde la mar choko mome kanisa mar Lejo Maria Dandora bade ma Nairobi, romo mane okelo kanyakla jotelo mag duond bura mar ODM kod jo od bura mage. Ka ema jakom mar ODM Gladys Wanga okoni duond bura mar ODM biro mana yie kao pok mar 50% mar pok e piny owacho e riwruok ma ODM dhi bedo godo kod duond bura mar UDA. Hakuna siku hata moja tutasambaratisha chama cha ODM. Na chama cha ODM haina bei. Hakuna mtu anaweza kuuza ama kununua chama cha ODM. Kwa sababu chama cha ODM ni chama cha wananchi. Na sisi kama chama tumesema hivi, Dr. Buro Oginga aingie katika mazungumzo na President William Ruto. Wasikizane, ile ng'ombe ikatwe katikati. ODM ichukue nusu, UDA ichukue nusu. Wanga mane oten kod jo od bura mag ODM ma Nairobi kod Speaker Ken Gondi lero ni ogai mar ODM Dr. Buro Oginga ema biro dhi tayo twak mar winjruok madhi kelo opea ne jokanyo mag ODM kind William Ruto kod ODM. Tuko chini ya uongozi wa Daktari Oburu Oginga kama party leader wetu. Yeye ndiye anatuongoza na sisi tumempea nafasi kama kiongozi wetu. Yeye azungumze na kiongozi wa UDA Dr. William Ruto. Wazungumze pamoja na sisi tukiingia 2027 tufanye serikali ya nguvu kama ODM na UDA tukichikana pamoja. Asi tunasema kwa hiyo meza ya Dr. Buru pia Governor Gladys Wanga akae ama sikae. Gachagua ama Ruto. Jok moko mondo yao ko mondo biopangwa. Sasa tunaambia watu ambao wametoka mbali ya kwamba wakuje wanyenyekee kwa uongozi ya Nairobi. Judito korka korgi to dwaro ni sirikal ochop kare chudo mag jong'anyo mane oyudo hinyruok e kinde ng'anyo kendo neno ni oganda bende obede kod ber mag siro William Ruto. Ile maneno ya 10-point agenda kuhakikisha ya kwamba vijana ambao waliumia kwa post-election violence wapate compensation. Wangapi wanakubaliana na hiyo? Wangapi wanakubali katika ile 10-point agenda vijana wapate pesa ya biashara na kina mama wapate pesa ya biashara na wapate kazi? Walter Nyambaga, Ramogi TV.